machiegni janeno mar LTN kawuono niendi en tich abich giko mar juma niendi modo kan Nyasaye bongo nyakalaga erokamano e thuolo mare momiwa waneno kendo giko mar juma ni en mana ng'uono gi hera mare. Ang'eyo ni kamoro amora ma intiere idwa winjo chenro mar nonro mar Oboke kaka ing'eni kawuono en Friday, en odiochieng' ndo ma dhano koro fuong'e wigi, ok en odiochieng' ndo mar fundo ji gik mang'eny ahinya. Omiyo da mondo alwomna matin weche ma bende koro nitiere Oboke giki wawinji to koro en ang'o mantiere. Oboke manago ka en ma The Daily Nation, Oboke ma The Star kod Oboke ma The Standard, magi te nitiere kaendi. Koro wachako Oboke ma The Daily Nation. Wach mantie kaendi en ni how wanted trio blew their cover. Joma ncha ne otony mowuok e od ang'ech, joma jonjore matama ma yande ne osetwe od ang'ech ma kamiti kaka ncha ne giwuok ma gitony. Jogi nye pod kwadha wuoth machiegni kuonde gi eki ma koro chak iyudo kendo ka pod gin mana ji adek kaka ncha ne giwuok cha. Ok ang'eyo ni ne giparo nang'o, nikech itony iwuok e od ang'ech to pod uluru ka rombe kaka ne un no. Lewni ma girwako mancha gin go be ema gin go, gimoro amora gionge go to gidenyo to riyo be nego gi. Koro wacho ni yawa noyudi gi ka obila wacho ni ne girie piny ndo Mali bamba mar Somalia. Gimedo koro keni Somalia gidhi gitinde. Koro mae rach bedo gigi ni samoro ka koro osemaki to koro ithothoni ng'ama dewi onge. Joma samoro ori mondo tim gigi sani koro onge. Omiyo weche mag njore machalo kama giko gin gik maber. En wach malich ahinya. Committee bosses to spend days in remand as Matiang'i tighten security. Mane ler mantiere kanyo endo. Weche ng'eny kaendi malich ahinya. Wach jogi pod mora. Jogi kima achiel kuomgi en wuod Luo, iluongo ni Joseph Jomo Odhiambo. Nitie mama iluongo ni Musharraf Abdalla Akalunga, to nitie Mohamed Ali Abikar. Magi te gin joma nyo okete kalapapla mar obila ng'wecho chako duogi kendo kamiti bang' to koro onge tony. Ing'eni hawi ok bi diriyo. Ka ng'ato osemiyi hawi dichiel to semna kier kamano, koro ndiege gi gin koro giye kizungu wacho ni fate, what fate has for them. All was going according to the script for the terror convicts until hunger, thirst and loss of direction forced them to interact with the local residents, and that became the end of their escape as they were soon back on familiar ground, Kamiti. Gidwa giwuotho kata kuma gidwa dhiye. Matin sama ne giwuok e jelaka ne pogi ng'ane gidwa timo nang'o, gidwa dhi kanye, gidwa dhi nang'o. Jogi joma bende awuoro kaka chal. Kinoti jailed for 4 months in Wanjigi Guns. Mantiere kaendi. DCI chief found guilty of contempt of court. DCI chief maendi en Kinoti yudo ni koro en ng'ama koluong mondo dhi e doho to osiko ok odhi, en ranyisi ma ok ni kare. Koluongi mondo dhi e doho tidhi, mane kaka wach nitiere kanyo. Sack varsity bosses and shut Moi demands Uwasu. Lecturers and workers have demanded the closure of Moi University for 2 years and dismissal of dismissal of public university vice chancellor. Union leaders accuse the vice chancellors of mismanaging university and failing to offer proper leadership. Mane wach mantiere kanyo endo. Moi University osebedo kani gi weche mang'eny ahinya. En gi weche mang'eny sani koro uonge ramano omenda idhi lore to en gima ok ni kare. Wadhi nyime mapiyo piyo. Di mar Oburu Oginga nyalo somo kaka sani gichako timo serialization mare achiel kachiel. Matiang'i wacho ni kore karita kwe dok kasore malich ahinya makore katek. En gima kore kochik ni koro bedo matek kendo maliet. Sama bende koro jago manyoka thuolo mar Okello ma en Warioba kaka jatelo manendo mar prisons. Maendi iluongo ni new Commissioner General of Prisons John Warioba addresses journalists in Nairobi on Wednesday. Benyo wacho kako do mondo mioti wach mabenye lich ahinya. Joma kanyo wacho ni to koro sama nye jatend piny owacho mar piny mar Amerika mano motelo ne migawo endo mar weche mag tudruok ne biro Anthony Blinken ema gigi ne timre te. Elgiva Bwire mabende ne bayo ji gi miruto mano yudo ka ne en gi miruto dweche moko eka yolicha gibende gilal. Koro ji penjo ni to gini ere kaka gini ndi chal gi nyawadgi, kech US ema miyoga Kenya omenda mang'eny ahinya mar kedo kod jonjore kata weche giki mag terrorism. To koro ne jatendgi biro to gigi timre.
Koro jomoko ji wacho ni samoro gigi kitudre samoro ngimna wach kamano weche mawuotho Kiwicho Miguna must get travel papers in Canada. Ma en wach matek ahinya sama bende koro Kibicho nyowacho ni koro ber mondo mikoro Miguna kadwa biro to mondo oyud kaka onyalo yudo oboke ge mag wuoth mano e gwenge go ma Canada. Ruto to stop Raila onslaught on the Rift staff. Ma wach mantie sani koro Ruto mondo mikoro chungo mano endo teko mar Raila. Sani koro Raila donjo godo e gwenge go mag ho mar Okaka. Baba Loud Ida, the pillar of his life, has he meets women lobby. Raila nyowacho ni Ida ema osebedo ka koro ne ng'iyo ngimane malich ahinya sama bende koro ne odang'ech en wach maber kamano. Ka wadhi nyime acho ni kawuono ko wacho weche mang'eny ahinya e Oboke nikech en Friday ok odwa fundo wiji gi weche mang'eny monge tiende. Not taking chances. Gor line up series of friendlies. Ma ler mantiere ka endi ni kosa ni koro Gor Mahia ikrema mondo mi tuke mamoko ka ochung tuke mag timbe ma Kenya kalore kod koko mantiere FKF. Eto submits candidacy for Cameroon FA presidency. Kosa ni koro maendi en Eto ora mondo mi oyiere kaka koro jatelo mar weche mag adhula e pinyno endo ma Cameroon. Anta nyalo yiego nikech ong'eyo adhula. Omanyala leads top Kenyan athletes in 2021 Dubai run today. Omanyala gi jo Kenya mamoko ni ng'wech kawuono e gwenge mag Dubai wagone gi mana puoch kod pak gi tim maber. Back to committee after 96 hours of high drama. Mani thor mar wach kanyo ni jogi bang' seche 96 gichak gidok kendo mano ende kamiti kama nye gintiere. Ma igi mana wacho ni jogi kijok makoro ne kaka ne giwuok kata kaka ne gitimo gigi ok ong'ere. Panic and joy as 3 escapees terrorists seized in remote Kitui village. 6 prison warders to remain in custody. Interior CS says mistakes by warders unforgiven. Mane wach mantiere jama koro sani koro nitie odang'ech kanyo ma gin obila kata skache mago eko mag odang'ech manye ochako ba kendo mane ndero mande wach mar jogi mar wuok ni. Matiang'i be koro kala ketini jogo ok nyalo we kata kanyo yuda chije go jogo ok nyalo we. Nitie nonro moro mowuok kaendi mane okewacho ni International Men's Day. Kawuono ing'e ni International Men's Day ma paro ni en gima onego bed ni ing'iyo ahinya. Iwacho ni why men still avoid going to the doctor. Gima miyo joma chuo polo kura dhi mondo mi othiedhi. Kendo en ng'adi chuo en oyie ni wiye bare otuo to wacho ni koro notho kijeshi itho kiume. Mani ni koro itho kaka wuoyi. Koro kata dhi hospital ok odwar nikech en ng'ama nochwere ng'ama tek. Many prefer to self-medicate rather and only seek medical attention if the situation turns critical. With a shaky public health insurance system, few men are willing to spend their cash on treatment. Mae wach mantiere kaendi kawuono noka koro kaendi International Men's Day mabende koro dhi nyime kaendi achiel kachiel nyalo to ang'o manitiere. Raila nyoro momendi gi rowere mamine kama nyagi nitie kod Aida Odinga sama koro Jubilee wacho ni mondo gibed gi romo madirom 35 mago yo kapok gitimo mano ma en NDC margi. Get serious, Ruto tells Matiang'i and Kibisho. Leaders also accused Matiang'i and Kibisho of lecturing politicians on how to do their jobs. DP assures residents that justice for slain Kianjokoma brothers will be served. Mane wacho mantiere kanyo endo. Ruto nyo siema ahinya migosi Fred Matiang'i kod Kibisho ka nyiso gi mondo gibed joma okaw tijgi kaka owinjore. Wach makinoti nitiere kanyo endo nyalo somo. Ma Oboke ma The Standard kawuono nanyisi ni weche ok ng'eny ahinya. Gima mako dhoga ka endi weche mag tuke en ni Dani Alves ma Barcelona ochako odok kendo Barcelona koja higni 38. Mano endo nyiso ni ko Dani Alves ochako odok kendo Barcelona wach ma koro ji mang'eny ahinya nyalo oro into nowuok kendo ochako duogo. Mane kaka sama tinde adhula nitiere. Raila narrows gap with Ruto new poll. Mane koro Raila sani koro okaso Ruto ka endi ka gi kacha kendo sudo machiegni kode ka koro dong' mana ni koro kindgi nitiere kwano matin ahinya ma koro opogogi e ombulu mar paro matim kod Radio Africa. Mano endo inyalo somo kanya achiel kachiel. Survey shows DP would beat Raila in all former 8 provinces except in Nyanza. Mano ler mantie kanyo endo. Ruto nyalo yombo Raila mano endo
Egwenge aboro tema chon provinces mapacho kae ndiko we mama Nyanza mane ler manitiere kanyo. Escaped terror convicts were headed for Somalia state. Ne wach manitiere kanyo endo. Ano ka indika koro nyalo ngi wach mar nonro manotim kod Radio Africa no endo mondo ine itang' momiyo ne gichopo e wach no endo. Weche ok ng'eny ahinya e oboke ndim ma The Star matang' omed kata waket kanyo endo mang'eny ahinya. Aparo ni kawuono en odiochieng' endo maber ka ok wawach weche mang'eny mathore e oboke gi eki. Weche maber ahinya. Weche mag tuke. Steven Gerrard, Stevie G oduogo kendo sani kore jata kweth mar Aston Villa. Otugo tuke mokwongo kawuono. Steven Gerrard takes charge of Aston Villa for the first time this weekend at home against Brighton and Hove Albion in the Premier League, looking to provide the same sort of inspiration he did when captaining Liverpool to multiple trophy wins. The former midfielder, 41 years, arrives at Villa having led Rangers to their first Scottish title in 10 years last season, breaking the dominance of rival Celtic. Komachelo bende en La Liga returns with all eyes on Xavi's first game at Barcelona. Mabende kena another returnee in La Liga. Wachimamita yenyewe chimag tuke. After a nerve-wracking last World Cup qualifier for Spain as they booked their place at next year's final by beating Sweden 1-0. La Liga returns this weekend with all eyes on Barcelona. New manager Xavi Hernandez will take charge of the team in the Catalonia derby against Espanyol tomorrow on Saturday. Odaona kaka Xavi uruti ing'e Xavi en jatugo mara huma hinya mar Barcelona. Magi kijoma koro ne kanite Barcelona to gini gi Messi, to gini gi ji ma kaka Iniesta, to gini gi ji kaka Gerard Pique kod Carlos Puyol, Samuel Eto'o. Ne en gima lich ahinya mano niluongo ni koro ni en tiki-taka football ma wang'eyo. Abro biro kod weche mag tuke ang' bang'e godhiambo, omiyo ikete mna e TV mari migeno mar LTN kaendi bed bende kod odira makare. Nyinga en Okello.